Adek nochokore mbui mar X twak mar jatend piny kata twak mar jatend piny Kenya William Ruto kod rowere. Twak makamano ne ochakore kar saa 8 odiechieng' nyaka saa 11:30 odhiambo ka rowere noketo Ruto e kom maliet ewi kaka osebedo ka otayo sirikal mare. Kata obedo ni twak makamano nobedo kod ng'ikruok maka kod kacha mar mbui, jatend piny notiyo gi thuolono mar lando kenge ma sirikal mare oketo mar bero chenro mag piny owacho. Cleophas Oluoch ne oluwo twak makamano kendo koro miyo waler mathoth. Tok wito oko paro mar chik mar omenda ma higani, sirikal koro lero mar ng'ado wi bajet ma higani kod omenda maromo siling bilion 177. En okang' madhi chuno moko kuom migepe. Oganda jo Kenya maromo milion 3 ne oluwo chenrono e yor mbui. Jatend piny Kenya kaka ne osingo odiechieng' ma kawuono ne obago twak gi rawere e mbui mar X. En twak mano chakore kod ng'ukni. Weche mag teknolojia nobedo matek mobago jomoteno jatend piny Kenya William Ruto e weche tudruok. Oken Ruto kende ema ne donjo e mbui mar X Spaces otamo. Oganda mamoko bende ne oyudo pek. Kar saa 8:30 twak ne ochakore koro motegno. Penjo ne idiro kokalo e mbui. I rent by 10th, but because I finished campus, I don't have any job anywhere. I'm just here in the city seated. What Kenya are we looking at? So can we just match the word with the action? Jatend piny Kenya nokawo thuolo mar duoko penjo kokalo e mbui. Bende ne obedo kama tek duoko penjo kotenore gi nek mag jong'anyo. Kata kamano, ne osingo mar luwo gi anyuola jogo mawachore nowito ngimagi kinde ng'anyo. Olero ni osetemo chopo ne anyuola Kennedy Onyango mane onegi juma mokalo Rongai. I have tried to reach out to Kennedy Onyango's mother, Jessica Onyango, and in fact I am scheduled to engage with them. I have already sent a message and they were not available, but they know that I have been looking for them. To ewi obila mosebedo ka nego jong'anyo, jatend piny Kenya ne nigi singo. That is something that I would want to get exact details of who this is, and I can tell you that we will apprehend him. If you're having a difficulty locating the police, we have videos and pictures of them. Okay. So that should be easy. Please forward the picture and photos to me. Oganda jo Kenya nochiko itgi e mbui mar winjo kaka jatend piny Kenya dok ne chenro mage, kaka sane medo sudo, penjo ne medo bedo maliet. Ichwang ne nenore, kendo winjore kuom duond jowinjo mane du thuolo mar loso. Ma en duond Martin mawuok Kimilili. I'm very angered person because every time we get to those public offices, we are treated like trash. Rowere ne dwaro ng'eyo chenro mar kedo gi mibadhi mokwako thoth migepe sirkal mar Kenya Kwanza, ka gidwaro mondo jatend piny olok moko kuom jotend migepe mage. When we elected you, Mr. President, that you can help us now cash those people who are corrupt in this nation, you're just there laughing with them. So, Mr. President, if you are going to give us those people who are incompetent, then we are totally doomed. Ruto kata kamano notemo dok ne jotend migepe mage. The issue of some minister being found in Dubai, I don't know, last week, with $200 million or something, is fake news. I do not want an impression to be created as though the fertilizer we supply to the people of Kenya in millions had any challenge. Jopiny osebedo ka gombo ahinya duoko jood bura moko dala. To giyudo pek kaluwore gi onge mar commissioners mag IEBC. Jatend piny Kenya koro ne ochiwo duoko. If I was coming from Nairobi or somewhere and surrounding, the MPs that really need to go home, and the law that there is no IEBC to be able to do this. Because they have been arrogant, Parliament just passed the bill. It has found its way to my office. And I want to tell you, I will be expeditious. It will not go beyond Tuesday, and the bill will be signed and gazetted so that we can proceed with the process. Achiel kuom jotwak onyiso jatend piny Kenya ni ka ok olokore to jotelo duto nyaka en owuon gibiro dhi dala e yiero manyien. Come 2027, we are going to come out in large numbers, Mr. President. We'll take votes, and we'll take those people home, including you. If at all you are not going to fight for our own rights. Twak ne orumo gi alam makende kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto e mbui mare mar X.
shall work together towards a much more peaceful, a much more united, and a much more prosperous Kenya. In Jesus' name I pray, amen. Thank you very much, guys. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.